Ageno nyodi chimtiri makare janeno mar Kala TV rwakini machiegni kidenya mar podho chieng kama kelo ni weche manyien mawaiko ni gelak seche nidi nyinga entry uma machiegni koro ne to koro bro chuno jodak mai county no Garissa kod mano mar Tana River mondo rit thuolo mar dweche aboro mano bende ka pogi chako tiyo kanyo kod daraja manyasani mano to contractor mano mi nafas mar loso tijno tieke sama odeko. This is a very modern bridge. As you can see, we've been using a bridge that has been here for quite some time. It's an old bridge. But this bridge will still be on use by those on foot, animals. But this is now the main bridge that will be used by vehicles. This is a game changer in this region. This road that starts from Mandera to Lamu, to Ngare, to Elwak, from Elwak to Kombo, from Kombo to Kotro Mandera, from Kotro Mandera to Kotro Wajia, from Kotro Wajia to Tabach, Tabach to Wajia, Wajia to Samata, Samata to Habaswen, all the way to Modogashe, then from there to Kulamawe, to Garibatula, to Kulamawe, Dumuru, and then to Isiolo. From Isiolo to Mondogashe, already the contractors have done a tremendous job. We are more than 50%. And by the end of this month, almost 50 kilometers will be tarmacked. A lot of other works have been done. Ujenzi wa daraja. Riwruok Magnasese county nendo mar Nyamira chiwo notice ka gibogo mar dhie ng'anyo mano endo kalore kanyo ni gin kalore kanyo endo ne gitire nok mar Nasese county no endo gino mame giting mapek e kar tich ka bende giwacho ni alwora margi mar tich ok en mano modhi kare. To sana hasa tunalalamikia jambo ambalo county government imepanga inawatoa nurses kutoka kwa zile facilities tunaita dispensaries na kuacha nasi mmoja ahudumie wagonjwa afanye ile kazi yote, na kwa njia hiyo wanamnyima zile siku zake za kwenda leave. Hata wakati amefiwa na mtu wa ndani wa familia haezi akaenda. A standard roster, a nurse supposed to work for 40 hours, but as we speak nurses are working 70 hours in a week. The county government should come out and clarify on why it has not employed nurses. Right as we speak, we are telling the community of Nyamira that they are being treated by quack nurses. At least kwa level 2 tukue na nurses wanne. But at the moment it is a favor that tunafanya, we sacrifice ourselves. Tunafanya watu wawili. But wamefikia mahali kuna jamaa wanakaa kwa ofisi. Wanaamuka asubuhi, sijui ni ndoto, wanakuwa kwa ndoto, wanaamuka, wanaanza kupiga watu transfer, wanaacha mtu mmoja kwa facility. Kadi nyimen kanyani eteni migao mar somo golo paro mar yando kanyakla cheno nendo mar tiegruok mag jopuonj mag ECD kanyakla chiel kod mano endo mag jopuonje beko mag skund primary. The primary colleagues are teaching children how to now do mathematics, do English, and do all those subjects. As we are preparing children in terms of self-control, in terms of relationships, in terms of emotional control and focus. That is the science of ECD. We have made a lot of strides in our education system. Somebody somewhere has come, is cutting it left, right, without consulting. Kitaifa. This is being issued when there are trainers in classroom, ongoing trainers in classroom. What then happens to those that are being trained already? What then happens to those that were employed and they are already working in our system? How will that then affect our payroll and how does that move forward? The nature of circulars in Kenya is that they sometimes operate as law. And that circular is illegal. My suggestion is two things. One, the Senate needs to write to the PS to retract his circular with immediate. Weche mamoko bende ni skul nyiri mar Njoro gikone to koro ne olor kalore kanyo kod tho mar japuonjre ma jaklas 12 ma nyinge no yangore kanyo kaka Brenda Kinyi. Tho mar Brenda chero ne mar postmortem ne onyiso ni Brenda ne otho kalore kanyo gi pek mar gamo atimo mos. Tho mar Brenda no biro kalore kanyo kod pek mar gamo moya ka bende yango ni nen kanyo kod gimoro ma bende ne kuote obwongo ne. Report yango ni Brenda dino lago du thieth e sama piyo dino gang lal mar gima Brenda Kinyi.
Tumeona kwamba kile kimemuua ni kufura kwa brain na kutopumua vizuri kwa sababu ya congestion ya lungs, na yote tukilinganisha pamoja tunaona alikuwa na acute febrile illness ambayo tunaendelea na kufanya utafiti wake tuone ilikuwa what kind of acute febrile illness, lakini personally nikiulizwa nasema huenda ikawa ni cerebral malaria. Acute illness means it's a process that has developed within very few days. Yes. So if you give the treatment at the right time, then you'll be able to manage the condition. Wamefanya mikutano na imekubalika ya kwamba tuungane kwa pamoja. Tunaomba public, tunaomba wote ambao walikuwa wanafanya mob na wote waliokuwa na hasira, tunawaelewa. Lakini tunaomba unganeni sasa kwa uzuri na shule, tuweze kumzika Akinyi kwa njia nzuri, tupate support ya shule ije iomboleze msichana ambaye ilikuwa inamfunza. En morre jopuonjre modak kod ng'ol ma e kaunti nendo ma Kisumu bang' riwruok mag jopuonjre ma tiyo e alwora nendo mar Nam Lolwe ne chiwo ne gige konyruok kaachiel kod thieth manono. Koteni kod jakom mar riwruok jopuonjrego mag mbalariany alwora ma Nam Lolwe migosi Rafael Oguk okoni ne gikawo okang' mar chiwo gige kony mag wuoth kod thieth manono ne jopuonjre modak kod ng'ol e skund sekondar kod praimar ma Joyland kaachiel gi Lutheran duto mayudore e kaunti ma Kisumu werani kuom kinde malach. Wich osewil kodgi. Bende omedo ni okang' mane gikawo mar kelo kanyakla jogo modak kod ng'ol en mano mar neno ni gipuonjogi e wi ber mar mako weche mag somo motegno. Werani mane yo kende ma gin bende ginyalo loko godo ngimagi e kinde makiny. Wan kaka organizations mawuok Kisumu County kotelne kod Lakeside City Scholar Association ma en riwruok mag jo rowere mawuok Kisumu County, wan gi Zui Afya, wan gi Tinada, wan gi Ombwede Foundation, ne wariwore mondo mi wakel thieth manono ne nyithindwa masomo e skund Joyland Special School, both secondary to koda primary school. Wakelo ne gik konyruok kata gik ma ginyalo tiyogo e yore mag wuoth kata mag winjo ma kizungu luongo ni crutches, moko bende iluongo ni wheelchair. Gimomiyo ne wabiro gi paro machalo kama, kuom kinde mang'eny jok ma odak kod ng'ol wich osewil kodgi kabisa e society marwa. Koro kaka organizations ma Kisumu ne waparo ni ber mondo watim negi empowerment, mondo wanyisgi ni bedo ni ng'ol ok nyis ni ok inyal timo gimoro kata sama itin pod idhi skul. Wabiro bende mondo mi wawuo kodgi ka wanyisogi ni somo en gima important kendo gima ber ne joma tindo mondo mi omi ngima makiny. Korka koret achiel kuom apisas mawuok e migawo mok mar piny owacho mar Tinada, migosi Seth Ogwen opako kinda mamoko kuom jogo marito jok modak kod ng'ol timo, komedo jiwo jonyuol kaachiel gi jogo machiegni kod jopuonjrego modak kod ng'ol okonye kedo kod tuo mar akwede mamoko kuom oganda jo Kenya pod onge godo kod lony e neno ni akwede en gino ma wich obiro wil godo chuth. Waluongo nyithindo mowuok e Joyland Primary, Joyland Secondary kaachiel gi Lutheran Primary mondo gibi watimnegi mass registration, wamigi services machalo kaka screening mar sickle cell, watim awareness kendo wamor ni kata mana caregivers kata jonyuol mag nyithindo man gi disabilities bende obiro. Koro wayudo thuolo maber mar keto awareness e weche mag disabilities nikech discrimination osebedo mang'eny kuom jogo man kod ng'ol. To mane gima watemo puonjo ji kendo watemo kwa wuoyo kata gi jopuonj gi caregivers ng'ata kata mana community members mondo mi wagol akweda minyiso kuom jogo man kod ng'ol kendo pod wabro pango timo mang'eny. Bende gitieko ka gikwayo jogo modak kod ng'ol owuog oko kar romgi kendo ndikre kaka piny owacho dwaro e neno ni gin bende giyudo chenro mag sirikal mok owegi oko. Luonga ni Lavina Chieng' Oduor to at county department, that is city department under social services office. So in that office space we do recognize and we work as a community kaka anatio community as a CDO community development officer to kawuono amor gi odiochieng' ma kawuono nikech wa recognize youths, nyithindo gi jonyuol manigi ng'ol. An ga ahinya en nikech wan gi act in the last year 2025. Our president gave us an act, that is Disability Act, that is incognizant of caregivers. Caregivers osewe ahinya and we are very happy that they are being recognized. To adwa wacho ne jok mani oko ni ka in janyuol man gi nyathi man gi ng'ol, wan gi platforms mag jonyuol
manigi nyithindo man gi ng'ol nikech that act is still in its inception. To wadwa loso regulations, koro waluongo jonyuol te. Inyalo biro ofiswa kosao hall, kata inyalo manyo office mar Heart to Heart Smile mondo nyithindo gi obed registered, jonyuol be obed registered for us to know the challenges magi face. Kawuono kaka Heart to Heart Smile wadhi donate wheelchairs 2, to wadhi donate nyaka crutches 3 ne jogo manigi ng'ol and those who are very vulnerable in the community. Pelo Cheng, Kisumu County, Kala TV. Giko mar weche manyien kidieny mar podho chieng' imedo kete bang' jowi mari mar Kala TV. Oriti Masani, nyinga Tracy Ouma.